Migori oyawre Juma ka intiere county ma Migori nyalo mana bagonwa twak e county ma Migori kanyo mar mondo mi nyiswa ni to gin okenge mag minyalo ket piny mar duoko piny kata tieko tuo mar remo e kind joma mine mapek e county ma Migori. Juma. Erokamano Joyce weche makare county ma Migori weche makare bende kaka iselieko no kiji makawuono wang'e weche motende kod tuono mar remo lendo kaka gi dho ngere kaka anemia. En tuono bende king'iyo lipot migolo e piny mangima yango ni malo ji bilion 2 bedo kod tuoni mar remo ka bende kuom kwan ni malo milion 800 gin joma mine to ahinya mago mapek kata e kindeno magipek. Ka bende piny Kenya kuom minego mapek e kind 40 kod 60 yudo tuoni mar remo e kinde makoro gipek. Bende mae okoweyo kata county ma Migori oko. Lipot malingre wane kata county ma Migori kwan joma mine tainya mapek magamo tuoni mar remo thoth ka bende pod gimedre ka bende mae nyiso ni koro pod nyaka keto kenge makare mar tiko tuoni. Ka lipot bende yango ni e piny Kenya maromo 20% mag joma mine mawito ngimagi biro kaluwore kod tuoni mar remo to ahinya kindeno magipek. Ka okinyi makawuono wantiere kod apisno mochiwo chenrogo mag ng'iyo gago makare nikech iwach ni tuoni mar remo achiel kuom gima kele en ni ka ng'ato ok obedo kod gago makare ka onge madino midendo kaka iron e dende. Ka bende wadang'e ni to e county ma Migori tuoni mosebedo kapod ni malo ang'o mitimo to bende nyaka sani wanyalo tieko tuoni mar remo ma nyaka sani osebedo ka koro ahinya to ahinya joma mine miya thuolo mondo koro atwag kod apisano mochung'ne chenrogo mag gago makare. Adwani mokwongo iyangre to iluongi ne ng'awa migawo ma ichung'e to nyaka sama wueni tuo mar remo kata anemia chalo nade county ma Migori to ahinya e kuom joma mine mapek. Erokamano kuom miya thuolo. Nyinga Caroline Odete, achung'ne nutrition e county ma Migori. Ka adwa wuoyo about maternal nutrition ma tuo mar koso remo kuom mine. Kawacho maternal nutrition tawacho sama mama pok ogamo remo onego bed gi nutrition maber. Sama osegamo remo onego bed gi nutrition maber. Wawacho ni mine onego dhodh nyithindo kuom dweche 6 nyaka bed gi nutrition maber. Koro ka abiro e weche mag remo e county ma Migori, tuo mar anemia mar koso remo oyudni oidho malo. Ka wang'iyo data e KHIS 2023 wayudo ni cases mag anemia koso remo odhi malo. Dweche igni 5 matiende ni 2019 nyaka 2023 wayudo ni koriw igni 5 wayudo ni anemia cases odhi malo. Pa sub county wan gi sub counties aboro. Sub counties aboro gi wayudo ni Suna West ema nitiere gi cases mag anemia koso remo mang'eny. Cases mag anemia manitiere Suna West gin 1829 oluwe gi sub county mar Kuria West, Rongo, Nyatike, Awendo, Suna East, Uriri, Kuria East. Koro wayudo ni e igni 5 mokalo 2019 nyaka 2023 wayudo ni anemia cases manitiere Migori kaindi en 4835. Mano nyiso ni cases mag anemia oidho malo kabisa. To mano ok en gima ber kaluwore ni mondo mi ibed ni igamo remo nyaka sami ikonyori nyaka ibed gi remo moromo mar ting'o nyathi manie iyi gi sama idhi konyori cha to ipuko remo mang'eny. Koro cases mag anemia ok ber gi mine mayach. Penjo maduong' en ni wan gi cases gi magimedore sani. Ang'o mamiyo cases gi medore? Nyakwar Mogejwa mwagoyo mos kanyo wayudo ng'ikruok matin e yor tudruok kod Juma ka intiere county ma Migori kata kamano walos